En Washington Malome. An an jakano, an jakobura, an jaokana. Yesu wuod Nyasaye en jawar mar chunya. Agone erokamano nikech eh, nodwaro mondo owar chunya. Yesu maka ahinya. Ka gombo mar dak e piny naonge go. Apani ni kanyo to winjo. Awacho ni gombo mar endelea gi dak e piny chunya noaye. Omiyo gimoro amora ma dhoode chal gi lemo ne ok adwa ni wach buta. Gimoro amora madwa dhi gi lemo madwa luongo Nyasaye. Gima nomiyo ok adwar kiwango mane chandruok ogikie koda paro moro ni pinyni pod anyalo chak adok dakie maber kaka ne wadak maber e higni machien mane jachien owuoyo. Yesu opaki. Norumo na. Koro gimoro amora madwa duoka mondo adag maber, adag e piny, chunya nodagi. Adwa ni mondo wakwan kodi wechego kwadhiyo mos nikech eh, ayudo kipuonjo weche malong'o e okinyini. Yesu opaki. Oh, ayudo kipuonjo weche mabeyo okinyi kabisa. To gima nomiyo chunya ne ok ne tiende gimoro amora miluongo ni lemo en niya, wan ka wadongo ne wadongo e dala lemo. Yesu opaki. Ma od dana malo nitie African, Israel, Nineve. Ma dhoot ondik bao to gur chuth. Ondiki to gur dhoot. Ngeche ni dalano kia e rangach to kisenot malo tineno gimotim nade mondiki. Koro kata ka chandruok ni kanyo to in jayalo man gi yo minyalo resgo dalano thuolo koro onge kanyo nikech mano ja-Israel damu mosegur nyaka e dhoot ma ibe mibiro no nyaka isom. Amen. Amen. E simba mar wuonwa, aluongo ni kamano. E simba mar wuonwa. Wuonwa ne ok, ok, ok lem, to ra be ok ojara. Yesu opaki. Amen. Kong'o be ok otim nade? Ok omadhi. Thank you so much. To dak ong'ama oherre gi chiege gi kwe. Minwa nodonjo e roho gi chunye duto koa e dala jo-Lutheran. Amen. Amen. Mobedo jaroho ma ok bed e kom machien, en jaroho mong'e gi jotendgi tetete gi kabind joote manyalo neno weche te monego ne mana e tipo kata mana e muya kata mana e korot. Joote ma joote. Apa ni winja. Koro nochopo e kiwango ma joka ka obedo joge ma jodong din duto gi pinje te ong'eye. Dhoode mar od lum mar mar mabati nogur maduong' kabisa gi namba roho msalaba kama. Koro tiende kidonjo e dala king'iyo malo to en Israel. King'iyo simba to en roho. Nyiso ni kari onge kanyo. Ng'ato winja? Koro wan nonyiswa ni din moro amora miywake mane waneno e duond warruok. E din sila wuon jowi Yesu paka ahinya. To ne waneno kuom jopawa e hignigo. Ne lit malich ma pok odwaro yudi. To nonyiswa chuth e itwa ni mago dinde mobiro ma roho ma dalawa ni gi siraendwa ni gin e din mong'e moa chon mabiro dhi kodwa nyaka kanyewa e polo. Koro wach machielo onge. Aomo gi chien nikech ang'e kama, kama ne osepuonjo gigie. Apako Ruoth. Adwa ni mondo wawinjre kodi nikech ajapuonj. To joyalo ne wawinjo ka duondgi ywak malit e dala machielo kacha. Dala moro kech mier noluomore e ndalogo mane yie kuom warruok. E hignigo mier mane yie kuom warruok noluomore. To kane joyalo nwang'o thuolo e dala achiel tiwinjo duondgi. Niwinjo ang'owa? Niwinjo duondgi kabisa. En ywak ma iwinjo awinja kendi. Wakoni din aywagra. Ero. Koro mago din jocham remb ji kendo jolam jochiende. Kene winja. Amina. Oh, ne waneno ka ywak no ywak machalo gima nyalo iso dala. Koro ne ok wayie gi gino noywa itwa. Gikone, ni ndalo moro nochopo ka wasea e piny Mombasa ma lweny nosetore maber ka wuora odagi Mombasa ni nyithindo odongo kuome ma ok onyal chako dago kapango. Ji dongo ma ok odago ang'owa? Kapango waduoko dala. Koro kaka ne wabiro dalawa, ne wadak ka. Ebe kodhi, odhi ouso mana gige mag ot. Nikech Mombasa ne ok diting' gik moko e gari la mosi mane ndalogo michopogo gi kwe. Koro oting'o kombe abana ariyo, adek gi mesa matiende gika. Ema oduogogo. Koro funde ka. Jasigu joyalo ne ok nyal donjo kacha nikech macha ka jaro dam kendo ka jasirael dam. Amen. To Satan to noyudo nafas. Ng'ato mondo owinja maber. Joyalo ne ok nyal donjo to Satan nonwang'o nafas modonjo. To donjo e od minwa tir e kind simbni madala kanyo. E kind simbni ma madala kanyo. Kaka wuon wuoyi mar adek. Nodonjo e odwa gi fundi. Nodonjo donjo ma ok tugo. Maber cha. Chandruok ma nogore e odwa pok aneno ka ng'ato nyaka kama kawuono agike sani. Amen. Amen. An ba asewuotho kayalo. Obila ma notiyo e odwa cha to pok aromogo e dala ng'ato. Dichuo dhero to chiege dhero to wuode maduong' ma en an dhero to wuoyi mar ariyo kamano, to wuoyi mar adek kamano, to wuoyi mar ang'wen kamano. To uol aola, onge kama ramo ng'ato e dala. Uol, to udhero, to utar, to dendi roch marachar, akia ni iwinjo. To en gima chalre uniform chakre ot malo nyaka mwalo. Machopo kama gino Notem nikech koro iol maonge kama inyalo chungo eka mibi. Koro giwa mane osenyiew dala ka ema inyalo kaw tiluongo janyiewo nyiewo diel moro timanyonwa godo gima dimiwa wacham. Kamano kamano. Eh, to osudo. Osudo. To jodin minwa ka ne nigi hera kabisa. Abiro nyisi gimomiyo nadagi lemo Yesu paka in. Nikech naneno ka gima lemo cha ne lemo makore maber. Iwinja? Nolemo makore ma kata ka koro ne giwachonwa ni dinde mamoko go richo. To wayie ga yie. Amen. Dinde nobiro dalawa ma joote pinje ka pinje nobiro. Aina mag lemo minyalo lam ne ng'ama oher ma jakinda mama maduong' e kanisa gi hera mogundho mag joote mawuok e pinje mabiro gi dhengwa gi lewni makwar ma kata kinene tiaye wang'eyo ni gini kawuono to we joka malome kaka gibiro kende. Ne gibiro moluorore gini iluoko e besen to gini oyude ni en e besen koro gole e pi koseume gi naga makwar to iyude ni ah, ko to en lo motwe e nanga ako to en kuon mong'injore motwe e nanga to en nduru nikech nduru ne en pesa maber. Amen. Amen. To en nduru motwe gi nanga makwar to rir dhoge. To en gima nade koro iwacho ni gini oyude er gi elu kendu. Awaelo wayudo koni wayude. Koro dhi uting' ademba gotieno joote omoko misuma alwora mar ot. To roho gir marach. Koro kama tekruok onge no ema ichochni tidhi ipuke e wang'a yo mondo ng'ama ang' okale okaw chandruogwa odhigo. Ating' badi. Koro mago nodhier. Kae to gidhiyo notim mago magicha okadho. Kaka chandruok nigi jong'ad rieko mang'eny. Ng'ato kiyie winj kanyo. Kama yot winjo no yaw. Nomolo Yesu paro. Amen. Chandruok nigi chandruok nya, chandruok nyaka bed gi jong'ad rieko. Ber kende ma jong'ad rieko ne tin. Ndik kanyo e chunyi. Ber onge jong'ad rieko ne. Tin to chandruok joge ng'eny mang'ado ne riekni miloyego. Nong'ad rieko mokoni ah, giru ni odwaro osiptal okalo lemo. Anyuola nowako ndigni mitayogo joka Malome. Itero miwani. Ndiga ka ndiga gi ji ariyo nikech kibedo ndiga tinyagori piny koro ng'ato mako to ng'ato tayo. Athurwa dina kodeyo nyaka miwani. Norwak joka Malome tim ma dhano auchiel e osiptal. Onge. Koseus gik moko tamore. Ochako ta joka Malome oduogi. Koro ichako ing'ado rieko tidhi iwuoyo e it mamano kama otuoye ma koro oolno. Idhi iwuoyo e ite wabe wan e odana malo. Odno lwang'ni fuyo kama. Kech kapok olosore ka gilosore te kuro. Ka onge ng'ama odhi ojowogi to onge. Wabe kamano ot malo odani. Ma ng'ama ng'ongo ma sero nyiri oduogo nyathi minyalo ting'. Apako Ruoth. Amen. Ka gino gi to chandruok nomiyo odhi okuodh wach e ite e it minwa. Nitiere ajuoga moro to ok oneg ji donge diyie yieya. Chieng' onogo joyalo ne ok nyal donjo e od cha. To ajuoga to nonwang'o thuolo moelo ma minwa nodwoko wach niya, an ngima madwaro. Ma chunye okadho lemo cha gi joote gi dinegi to koni en ngima emodwaro. Koro nodhi oome. Ebe nodonjo. Odhiambo moro jagaro nodonjo ng'ama wacho weche malich ng'ama lich ma imbe kama ininde no kinene to ibi ineno ka gima osekelo duoko. Olich kinene. Yesu paki. Aya. Olich kinene kama inindeno e par mininde gongeri kalara motuch tilil titar tidwanyori onyalo mit kapod en kaka iwinje ka ng'ato. Amen. Amen. Nowuoyo gotieno moki otimore kabisa to owacho ni e to koro yude ni gima tieko odwa ni kaneya kabondo an anyakew ka koth e kabondo. Yesu paki. Amen. Gima timowa kaneya ni gini en adayo muma chi liel manotho ma minwa gini ne kwalo maembe ne mane ok onyuol ma thunde gik e chonge ka one ne ne od ogutu nyagot madana odwa dhi tieki konia joka ka noyie to kaka wuora mane nigi teko matin minyalo mak bade nikech jomodong' ok nyal nomako bad yuoth wuora kama Koluong janyiewo, Omwanda Kogura nokelo janyiewo manokawo diel achiel manokelo pesa mane iidhogo mitoka ji ariyo kibiro tiek gini kania to wewa ka. Iwinja? Agombo ni ng'ato Nyasaye oyaw pache. Ok watim ga neno nikech ni mondo wanyisi kaka ne wan. Be ok wamiyi sitori iparono. Komachielo yaw pachi nikech wawuotho gi joma wuoyogo tek. Nikech okia kuma oaye, okia kuma odhi. Nyiso ni oonge kuma nogole. Gin e joma theko e yie. Ting' badi. Amen. Joma onge kama nogol. Koro sama wuoyo kaka wuoyo kabiro no, yud kari ma nogolie wakonyre. Ibiro konyori in owuon. Amen. Amen. To nomako bad or modhigo nikech ema nyalo ema bet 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 inyalo take dhigo. Kochopogo to timore e od Ogutu Nyagot ma ja Lutheran. Timore kabisa. Kwara ma akeyo ne ng'ama noa e lweny nong'iye ang'iya to ok ochandre kode. Ogo mana bade piny ni kinyalo kony nyathina mosiepna. To ng'ano tim gimoro amora mohero. Ayie mondo okony. Chieng' onogo ne okawo kwer e korot to kwer no nene ka to pure dier od o mar to kwer no gole onene ong'wech ochomo kund ma, e matata kund dhok nolawe odwoke e bure chuth kotieko to Gutu Nyagot nomiye gweno marateng' mane odwaro oduogo go iduogo tieke kuomwa koro wapi Godhiambo ne gidonjo kendo koro ka gweno cha iyang'o tigolo mana kedhno to iketo oyiengore e kor ot waduto te koro oom nyaka josimba ka wuonwa gi chiege chiege koro biro ka koro yiengore e kor ot wayiengore koro e okombe moko mag plastic maradiergi machon ka koro ok en gima inyalo madhi en gima itieko go gicha idhime koro ikete lewi inang'o ibilo abila kamano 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 all round Koromo okinyi to nomiye nyuok achiel mane odong' ma tike oywayo. Mondo koro okownwa godo gicha chuth. Nomiye diel cha mondo okow ang'owa gicha chuth. Kanisa winjowa. Nogolne chiwo mar diel. Omiye mondo okownwa go gicha ang'owa chuth. Sama osembo diel cha to odhi koro okownwa gicha kabisa. Mondo wadong' gi kwe. Nokawo ndalo e Koromo saa ariyo okinyi, gicho oa e, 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 e tuo. Ne waneno ka gicho gikie tho. Stephen Otieno Wamera notho e dierwa kanyo saa ariyo okinyi. Nolos ikne. Amen. Amen. Kotiek ikne, kech muchari minya tere onge sani. Onge. Ilose gi joma ngima, joma ngima noloso liende. Noyike. Koyike ayika Stephen kawuono ni tap. Koromo gokinyi saa 11 ang' otieno ma piny ru gokinyi. Aoko ma minwa ma nyaka bondo otho e dierwa ku. Amen. Amen. Ebo los ikne. Eh? Kotiek iko aoko kawuono ni koromo kiny saa auchiel odiochieng' Dennis Omondi Momera ochako tho e dierwa kuno. Koro en gima dhi. Apako Ruoth. Adwa ni wawinjre kodi nikech abiro kamoro. An gi wach madwa napuonj kanisa ma Nyasaye omiyowa okinyi ni. Glory be to God. Amen. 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 To kotiek iko okwara ma kane an oko ni maduong'ni to gi mathinni dhi thona e wang'a yo adhi go thurwa odhi othona aduogo ayiko aneno kiketo komak bada kwara omako koni to muga manera omako bada koni To okona mondo amak nungo long nikech onge long manya roma. Mondo amak kama to asoro kama koro ikalo koda rangach. To liete jowa ka be ni kacha. To Geoffrey Momera be ogo e gok. Ebe koro en ng'ama oting' idhigo. Magi Margaret oting'e. Wadhiyo. Chieng' onogo ema naneno ka Nogol giwa te mane waago Mombasa, begewa gi sandugewa mag pien gi mag bao mabeyo machon. Sude te mane waago Mombasa gi wuoch malong'o ka. Noke laro gi pichni ka ng'ato ka ng'ato pimo moromo wuode, pimo moromo morome. Gima ita nowinjo ni kata madhi gi owada to onge ngima ka. Kata midhigo gi ok dhi duogo ka ngima. Onge tiende wegi ka. Gigo nopogi nikech onge ng'ama dhi duogo mangima e iwa. Apako Ruoth. Emomiyo agone osiepa erokamano. Kiwinjo akone ni nonyalo biro dalawa ma awero ne cha. An ok awer. An akwano ne wechewa kode. Ting' badi. An ok awer. An akwano ne wechewa kode. Apako Ruoth. To ne wadhi kech ng'ama dhi tho iwene law achiel e dende. Koro law mana mirwako ne midhigo ema nwarwako kama koro imako. Mi ne wachopo. Ayie mondo agik kamoro niya. To nikech Nyasaye ne dwa nobi oti koda. Glory. Hallelujah. To nikech Nyasaye ne dwaro mondo obi oti kodi. Amen. Amen. Nochuno Nyasaye mondo oresa gi yo mane onyalo resago sechego. Pok owara. Amen. Amen. Nyasaye noreso ya. To kasenwang'o anwang'a nafuu gomera cha matin cha be mana adong' go ni ke ji otho koro weya kode. To koro samoro kabedo e kidi kama to a dho kwara ni nyime kacha koro kwara bende wero wendege e ode mar ofise kaka joma chon kosemadho nyasore mar puga kuno to oywak malo kuno oywago nyare. Ndalo mane oike nyare cho en pod oywago nyare. Iwinjo wachno? To an be kama bede cha ayudora Mombasa. Winja kanyo be. Kama bede cha anwang'ora kanyo. Amen. Amen. Kama bede no apo kayudora Mombasa. Mana kaka ne watimoga saa 8, saa 9 ka wuonwa oseduogo to ji te ne wuok ga family ne wadhiga loka ferry wadhi e town wadhi wamanyo lewni mabeyo to watieko koro e kaka yudo ka family wa minyo otho ka gi mangima wan together to aneno kwa wuotho gi minwa gi jowa gi te mwadhi e dukni mwanyiewo sut mane wanyiewo ga mag kaunda machon mane olos maber ka dong to wanyiewo to watieko to maminwa rawo nyiewo rech mag chengo to kwasenyiewo giwagi to oduogo motedi mwabed wachiem chuth kama nabede cha otedo mwachiem kwatieko chiemo to eko lal koro gidok kendo gilalna koro kwara nofwenyo ni gimoro timore nochune mondo mi omany yo ma paro lalnago apako Ruoth en ni noketa machiegni kode koro nyasore ni omiya koro nyasore ni nosoya mondo lalna paro kaseywayo puga ni sama ng'eny modonjo e wiya gi changa mane okano gi kube e tiende kuche cha to pacha koro ok chak par thog cha ng'ato winja mane style mana abiro go winj kuma kuong'o ae gi choridowa iwinjo kuma ogike ochako fwala e ochako osesoya kong'o gi nyasore e wadhi akendo iwinjo kaka kweno to kwa gik kanyo to parona koro medore nitie weche mang'eny mok adwa donje mane okadhore matek apako ruoth mana akadho yor mirima gi kech ywak mar kwara ne rach kech kwara wacho ni jokobura motimo ne od nyathina mosiepna kama chieng' no ne koro pacha gik ni oo nyiso ni tho ma odwa ni oa ka e gweng'wa. Koro adwa manyo yo madokgo mondo odhi watiekre gi jowa ka mondo arum aluw bang' minwa. Nomiyo a join team moro ma ok ber. Apako Ruoth. Gima ne miyo nayie ne Kenny wuod Kong'a mondo odhi mondo odhi orwaka e sikul mane opuonje ji dhawo ne en mirima mar ywak kwara cha mondo amany kaka dok tiek ang'o joka. Mae e gima ne miyo adonjo e gini. To ayiero gima yot timo ma kadhi atimo to ang'e ni anyalo dhi loyo godo lweny cha te. Apako Ruoth. Tiyiero na imiya gigo duto. To ayiero timo karate mondo atim. Mago ne wakadhe mwatieko. Kisii kama nodhi omiwa barua. Amen. Gi gik moko duto. Kaduogo to awang'o maka. Atong'o kiyo gaduogo. Awang'o maka to auso. Akawo omera matin cha adok dala wadhi rado gi joka. Kaeto walung'ore alung'o omera ne gi an. Waluwo bang' jowa. Piny onge dak. Amen. Kech koro ok an ok an marach. Koro an gi nyasore. Koro an gi kong'o. Koro an gi dhawo. Amen. Ayaye. Nadonjo to atieko jumbe 2. To kuong' ma nonego dago nyanyagol da wuonwa machiegwoma Yesu paki ni iluonge ni mineme. No ok en mineme mikonyo. Ok en mithiedho. En mar kuong'. En nonego dawa nikech nochamo dende te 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 te. Nochamo dende te mane ok orwak kata fuong'o kata weche machon mane joma chon rwako nikech ong'ama ne koserudhi to bedo e tipo bedo e chieng' kama a gi kom nyaluo ka koro lich duge no koro ji nene nikech minemo dhanje te ma mineme motime nade kikuno kuoma mar odago cha ka ng'ama opuko mogo kuom ng'ato kata buru ok ma kawaida denda gi duto te nyaka ita nyaka wiya gi noradhore te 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 gi mineme te ma gima nyadwa timo cha koro pok atime koro ok anyal rwako kata underwear koro ok anyal rwako gimoro amora koro ok anyal nyaka lepa maricho manya nyiewo gi wang'o maka mag siling 10 10 gi siling 5 5 mag lewni manyo anyiewo onge manya rwako sani wuoche onge manya donjo e tielo ating'o Yesu malo apake Yesu pake. Koro ne ok obedo mayot. Ok adwa wacho ni wach machielo. Awacho ni ang'e nyaka mier moko ma ka nating'o jembe adhi kwayogo amali mar doyo cham kata mar puro. Tipenja gi e rangach no omera idwaro ang'o? To akone adwaro e kamoro alosnu. Dhi adhiya e puodho warom nikech adiera mantie ni kachung' e dhodi dakika 2 to kanyo chal gima mogo opukore. Mano tong' mineme. Koro jogi ne ok richo mane kona gi e rangach. Nikech onge tiende dhi loko ne ng'ato tuo mar mineme dalane. An lwedo ne ok rom go koda kimiya pesa. Nikech ji ok lweti lich mok inyal moso ng'ato. Ikawo pesa titeno nigi lo. Ka wang'i tieko tikone kama chwe kede cha mateno nie pesa ikawo idhi adhiya. Ang'e nyaka mier. Maka nogik e kiwango. Adoyo e tie chiel chieng' moro kama. Akwayo pi modho. Ukonya gi pi modho kanyo. Nomi nyathi pi modho gi kasuku mar cowboy. Amen. Katieko modho go to nokon mama choko nyathino niya, wita wita kasuku ne tie chiel iduog e ot ka. Ating'o Yesu malo. Nyasaye mondo onwang' duong'. Awacho niya, Nyasaye mondo ogwedh Dan Kondito manokelo Nyasaye thurgi e gweng'wa. Nyasaye mondo ogwedh Dan Ondito. En e piny Kitale pok otho chwo Nyasaye ngima. Ang'eyo maler dichuo. Dan Kondito. Mano ng'ama ne ok ong'ol kaka inene no, ne opur marakuom. King'eye ting'eyo gima inyalo siro ne mano. Ong'ama nigi dalili mar kuom kata kinene. To ng'ama nigi dalili mar ng'ol. To Dan kapako Nyasaye sani to ok diamini. Nong'amo injili manoyal kodong' nyathi kich min gi oyiki to dala odong' kode to en puth maonge ng'ama kawo dhigo kamoro. Nikech oputh modolore to nigi kuom. Ng'ama kawe dhi kode kamoro onge. Injili mane iyalo e bath dala kama noswedre kodhi kwayo chiemo e chokruok. Ei lum oswedre kama koa e gunda gino. Kune mane injili nochungo e tiend Dan. Nochungo tiend Dan injili. Chungo tiende. Hallelujah. Chungo tiende. Mofuong'o kuome ng'eye. Dan nitie.